Mano Eugene Wamalwa dwaro kweth maketo sirkal tesre oriure kendo owe gombo manono ka gidwaro gole telo Jatend piny William Ruto e yiero mabiro. Kolose nyasi mar 10 ma higni 22 nyaka ne jalup Jatend piny machon Michael kijana Wamalwa wit ngimane, Eugene owacho ni riwruok kendo tiyo kanyakla e kindegi miyo gi teko. Kamano bende odwaro mondo giyier ng'ato achiel madhi laro kom Jatend piny e yiero mabiro kanyakla kod kelo lokruok makare e piny Kenya. Hata kamkule Bwana Ruto anaendelea kufanya mambo ya broad based government apate 2 term. Nasi pia kwenye upinzani tunaenda kuunda a grand coalition, opposition coalition ambayo itahakikisha na kuwa 1 term ndio tukomeshe mambo ya ufisadi, tukomeshe uporaji wa mali ya umma, tukomeshe mambo ya ukabila, mauaji ya kiholela vijana wetu Gen Z, tukomeshe vile yale maovu yote yamefanya nchi yetu iweze kubaki nyuma. Gesigana no obed